mulnwa ni romo kod Odinga, Raila Amolo Odinga kanye e yo machal nade ne romo kode mokwongo kane koritie kaka nikech in kaka japuonj mae koka in tielo mari mokwongo mar bedo jodwaro ma Kibera ibede profession mari mar puonj ma koro japuonj rado gi jasiasa tiwuo kode nade michak idonji ikete machiegni karembo keti machiegni ma koro chopo kama iyudo otiko ma bende manyo kacha kar chung bura mano ma Kibera masani koro jaod bura makanyo safar ni stocha gi Joko Odinga gi Raila bor ma ok wanyal pimo te marum ka wantie kaka no ka Denis Onyango onge ka wuoro koro wan mana kodi kanya kasabich koro kaka nwachako tiyo machiegni akoni ni an nachako ringo gi wuon gi kapod atin an kijana mwabedo youth mar wuon gi wan kane wadhi Kamkunji rally mokwongo 1992 wane yudhe manotero Jaramogi e pau Kamkunji mwabede ng'eye kanyo mana kaka ineno yudhe sani bede ng'ewa ka wane mane wane ng'e Jaramogi akoni wan gi late George Oduor dire no dak Kaloleni tana apail ka koro kanwa se tudore gi Jaramogi ne wane for youth congress for Kenya Youth Congress ka koro nitie ot moro iluongo ni Ajip town ka 4th floor gi 6th floor dire no Jaramogi podo dak mana Lumumba kocha estate nitie kamoro Lumumba estate ema Jaramogi odake gi NY mar gache makwar koro kanwa se tenore gi Jaramogi kama jakom bende nobiro koro Ajip house kanyo ema ne jirome Orengo Paul Muite Gitobwe Manyara Raila grubno koro kanye mane wachako ng'ere gi Raila matut kani tim election ma 1992 an agent one of the chief agents mag Jaramogi man manotera Rift Valley ma dia bedo in charge of elections ma Rift Valley diere no 92 as an agent mar Jaramogi chief agent mar Jaramogi the whole of Rift Valley koro na coordinate Aldai Mosop Tinderet koro chakre diere no nikech an be philosophy mara ne an jok mane dwani demokrasia obede Kenya ka koro diere no Raila ne deputy director mar election mar gwon gi te mar Ford Kenya koro kaka ne deputy director of election to diere no ne onge chike ahinya ni kipuonjo to be kikigo siasa koro ne nyalo go siasa to be ndipuonjo koro wan kaka ne joma tin ma kaka no chako puonj diere no nuwago siasa koro kane ge yore ni jo moko bende mawigi ler matin o join movement mar kelo demokrasia Kenya no okawa mondo wa train agents ma Kenya mangima masani miwinyo ji wacho ni jakom ne onge agents gi ne wachako train 1992 anti-rigging mechanism mani kelo ni wane mane wakungo tiyo kode e 1992 election chakre diere no kane koro ikwano coach jaduong ka wan an Tinderet kocha wane hall to waneno ka jogo dwa nganywa to warich wagocho ne Raila mondo ogone returning officer sim ma yiero no chungi 92 ma kweno kao secha dek kapod ochungi to kana jogo yore ni kare jomoko ni Rift Valley ne ni diere no moi ne en very powerful omiyo kanye mano olawa no golwa kaka ne warito kura mana wuok magidiriza mwaring koro chakre kanyo ema ne wachako betudore gi Raila motegno to watudore tuda kode nyaka kawuono omiyo an kucha nagone Raila agone mondo obed MP ten bi oduogo gona ma bedo MP to Raila ni gimalich miwuoro ni ji mang'eny ne paro ni Raila okokony ji ahinya taparo ni Kenya ka onge ng'amose konyo ji malo Raila Odinga en kokonyi to okolandi jomoko to kata mi mane 5,000 kama to go picha no mi Raila ne nigi foundation mopuonjo go nyithindo Taragana jaode ma min piny be nigi foundation mapuonjo go nyithindo Taragana nyithinde obede
Win, obed Junior, obed Rosi, jogo te konyo nyithindo. Omiyo jakom oweyo gap maduong' nikech ne en ng'ama umbe lach, leaders me Afrika gite ne gone simu kendo kibedo kode piny. Ok inya bedo kode piny dakika 10 kapok leader moro ma oko gone simu. An kana bedo kode kasama bedo kode piny kogocho ne leaders go samoro simba moko kone ni goche simu mondo owuoge leaders go. Omiyo ne en ng'ama jo Kenya ne ok ong'eyo teko mar jakom, to piny mangima nong'eyo teko mar jakom. Lakini we aduog ni kakoro en bubunge ma Lang'ata gi Kibera. Oyudo ka an adhi bedo principal Lang'ata, en mano yuaya ni mondo adhi abedo principal Lang'ata, mondo akonye tich nikech ne en bubunge ma Lang'ata. Adhi kuno 205 Desemba kaka principal. Ma bedo jakom mar skunde mag Lang'ata te kaka principal. En ng'ama nohero dongruok. Kobiro penja ni to watim nang'o? Akone ni to ok wamed skunde mondo bed mang'eny. Emochako go koro Olympic Secondary, ochako Karensi Girls Secondary, ne en gi Raila Education Center dire ne pok obedo public school. Mwa bedo kode page, mwa kode ni to skundi mar Raila ni okiloki obed public. Ne pod en kaka upbed school. Ne ok en private obe ok en public.